Luonu machiegni kata gino mabende timore e pacho ka odiochieng' ma kawuono en romo mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mabende timore okinyi ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono e alap ma Kamukunji mano buore Nairobi kae. Kabende moko kuom gigo mabende riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chano ne gibiro twaka e romo margi. Romo makamano ne giwacho ni en mana romo mabende gidwa bago, achiel kuom romo magichako bago e pacho kae ka giwacho ni en mano mar keto tesre sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto. Moko kuom gigo mabende gigeno ni gibiro twake e romo makamano mano tudore kod wach mar riembe tich Commissioners ang'wen mag IEBC mano moting'o kanyo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kachiel kod Irene Masit. Mago commissioners ang'wen mag IEBC mabende nodonjnegi kod ketho mar dhi ataro mar chik mano mar pen chike ma pacho kae tiyo marach kod apisi margi kachiel kod bedo kod tim marach. Nitiere petitioners ang'wen mano chwalo bura margi ka dwaro ni othichgi oko mar apisi. Gino mabende riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo ka kweda ahinya ka giwacho ni thicho commissioners ang'wen go apisi oken okang' makare. Wach machielo mabende kweth mar Azimio igeno ni biro twake e romo margi mabiro timore Kamukunji okinyi ma kawuono mano tudore kod yiero e tich kata ndike tich mago jotije mag piny owacho mabende korka korgi giwacho ni moko kuomgi nondike tich e yo ma ok ni kare. Ka gino mabende gibiro twake e pacho okinyi ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono e romo margi en wach mar golo kum mabende no kum godo kata kum manogoli e wi tiyo kod chiemo mabende omede nyinyo kata mago mag GMO e pacho kae. Mago weche mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo ka kwedo mane momiyo giwacho ni romo mokwongo kawuono timore e alap ma Kamukunji mano buore Nairobi. Kang'e ni romo makamano e kinde mabende obiro chakore wabiro kelo ni romo makamano achiel kachiel. Kopogore kod mano nyako Ramogi Ajwang' romo machielo mar Azimio la Umoja gigeno ni romo makamano biro bedo tarik 12 dwe mar 12 mano mahiga ni chieng' Jamhuri Day. Romo makamano biro bedo e alap ma Jakaranda buore Nairobi. Kaka bende Raila wacho ni romo makamano podi gin mana rombe